mantiere dakika en 26 tok saa 4 mar okinyi. Arwakni machiegni e chenro mar mbaka oromo twak ma bende odoro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Okiny ma kawuono nyaka rom ga jwanga ber kwa lose e chal mar Ochumi kaluwore kod pek mar ngima ng'wenyo mogo kata mana ng'wenyo kuon ok osebedo mayot. Kata kamano singo nitiere ka bende jatend piny mano William Ruto nosingo ni mogo jumani dibed nwadhi nyiewo mogo e nengo mar siling 150. Parni bende juma mokalo mauta mano maromo metric tons 1,165 bende nochopo e pacho kaendi. Dibed ni mano bende nyalo kelo mafuong'ruok ahinya kaluwore kod nengo mag mudhi duto te koro nyaka nengo chiemo en twak ma bende odaro bedo godo. Koro ponono ni nitiere gi ote mora mora namba kaka pile mar live magote machok 2:600 mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Okiny ma kawuono nitiere gi welo ariyo ma bende gin jolony e weche mag ochumi. To ka in jahera mar mbaka oromo rupiny gin welo ma bende gin wendo kuomi ahinya. Kin janeno manyien diponi gin welo manyien. Mokwongo nitiere ka gi Masi Ong'onge ma bende en jalony weche mag ochumi machiegni. Kamano. Kopogre gi Masi nyaka rom ga jwang bende nitiere gi Dr. Uteno Panya ma bende en jalony e weche mag ochumi. Erokamano Sharon. Mana kachako kodi Masi kaluwore kod weche mabedo sibedo katimore ahinya e chal mar ochumi. Pache nang'o kaluwore gi thor weche mopogore? Uchumi medo vedove. Kaka wadhi mbele. Sani kendo koro omedo vedove kabi mo ma okalo kan. Kaka jotich sirikal nochudo mshahara modeko. Kidwa ng'eyo ni mano negi effect nikech ng'at michulo mshahara ne odhi chulo ot to dhi nyiewo chiemo e supermarket to dhi nyiewo alot e chiro. Ma ng'at mochulo ni be nitie pesa ni gimodhi timo godo. Kidwa ng'eyo ni pile weekend kaka chieng' Jumapil kia Nakuru kibiro Nairobi iyudo ka nitiere Nakuru kibiro Nairobi nitiere jam. Weekend mosekalo ariyo onge jam. Mano fulo nang'o kaluwore ni onge jam samoro? Nyiso ni ji onge gi pesa kata ma mondo gitim ang'o gidhi go wuoth. Koro ni ochuni kabisa ni nyaka idhi wuoth kokibo tim ang'o kokibo dhi. Ji mang'eny mane yudo ka nyaka ne pok ochulo rent. Koro matende ni ng'at mane rito rent ni mondo tim godo gimoro ok otim ang'owa ok onyal timo. What we call there's the trickling down effect o pesa mane tim ang'owa mane chulo nieni. Sani government naneno ka the deputy president ne moro ahinya ko receive ko oyudo mo mane okel. Mago duto to biro bedo kwa twake nikech wang'eni modhi bende nodonje pacho kaendi mana juma mokalo kowuok e pinje mago mag Middle East. So teno panya ka kilimo network makama chal mar ochumi nyaka gi sani piny owacho bende nosingo ni biro chulo jotije mag piny owacho nyaka sani pok ochul gi omenda. Lakteche bende ni winjo kanyo no bogo ng'anyo mano ka biro romo chieng' tich adek mano chieng' tarik 19 mar dwe ni. Nyaka sani bende neno kama ka go piny Kenya ochopo siling trilion 9.7. Wadhi walaro debt ceiling mar siling trilion 10. Erokamano ahinya Sharon. Uchumi to wachne rach. And gima nyalo wacho ni ok orach Kenya kende. Orach e piny duto piny mangima. Nekich factors ma be wang'eyo mok ni wakia. Corona inche oketho piny ka ji obet almost 1 year ka ji okotiyo. Kaeto kwachak waluore gi issue mag Ukraine to gi Russia. Kaeto wachak wang'eyo wachak wachopo election marwa mancho watimo. Koro gigi duto te nyalo bedo contributing factor mar rach mar ochumi. But
nitiere pinje ma osechako kamape ma gisechako pick up from kumane corona ohinyo gecha. Anyalo wacho ni marwa nitiere bit of siasa bende iye manyalo miyo mono chumuwa mondo chak idho kako nego beni oidho. Kamano. Pek mar ngima kata mna gimo miyo kweth mar Azimio jang'anyo kata mna kinde thuolo mar ng'anya dek mosekalo en kalore kod nengo mamalo mano mar ngima chiemo bende nengo ne okosebedo mayot bende ka akeni director na nyalo yudonwa tipo mano kaka jatend piny Kenya e odirani no loso ka bende ochoni jumani kuona kata mna mok kuona idhi duok chep piny mano mok kuona idhi duok piny nyaka siling 150 mana kwa nyalo winjo kaka Ruto noloso. Walikuwa wamefikisha bei ya unga 230. Saa hii bei ya unga iko 170, kupitia next week itakuwa 150, tukiteremusha inakuja chini. Aya, masi, mano be nyalore jumani, igeno ni nengo mok kuona, dhi lwar nyaka siling 150 singo, ma bende jatend piny no singo e odirani. Nyalore. Kanitie jo Kenya kata in kapok ichamo kuon jomachiel, to mogo en gima bando ma mogo wayudo kuome. En gima lich ahinya e Kenya kaeni nikech population maduong' ahinya chamo kuon. Wapogore gi pinje moko miboyudo ka jomoko chamo mkate kata chamo mchele. Omiyo wan bando thuka nyaka bando jite mang'owa nyaka bando bede abeda. Koro nitie gimwa luongo ni forces of demand and supply. Demand nitiere. Bando makoro wadhi rego ma mondo dhi duoko bech mogo ne piny entiere kanye. Ka sirikal osebedo okelo bando nigi omo bando ka oko ma idhi tigodo mondo reg mogo, to mogo beche nyalo dok piny. But ka ni ena nikech ing'eni nitie gik mwaluongo ni political statements ma inyal nyis ng'ao kia ni process ma yudo bando ni nikech ochungi yude bath ndara iwuoyo kode en kaka inyise ni mok bando dhi bedo siling 150 ni. Obo dhi ndalo moko mokalo anyalo paro kane ji odhi e supermarket ka ng'iyo ni an adwaro mogo mane bei manotimang'o manonyisa kama ni mane matimang'o modwaro. Kuma pod wantie matek. Aneno ka sani kuwuoyo gi ji to ji mang'eny wacho ni wantie puodho watimang'o wapuro. Serikal nochiwo mbolea ne jopur. Gimachiel ma opogore nitiere composition ma mbolea gi eni. Ma mbolea onego beni medo chwe ama miyo mar lo mondo kipuro to timang'owa to medi cham yud mang'eny. Koro gi kaka luwore ni nikech komi mbolea to pok itimang'o, pok idhi itimo nonro mar lopi nieni. Nikech king'iyo iyudo ka mbolea moko manyiche watiyo godo chon mokel gi company moko mek jowetegi iyudo ka composition ne malo. Kasto beche ni malo. Iyudo ka osebedo kwanyeo iga mokalo gi iga nieni mbolea achni kaka CAN inyeo gi mokel gi jok mawegi kambe mawegi gi 6,500. King'iyo chemical composition ne is iyudo ka CAN is about 48. To mane serikal miyo jini eni composition mar nitrogen is about 23. Koro magi miyo making'iyo adieri ni gima en serikal ema wuondo ji koso nang'o nikech king'iyo singo to koro ntiere to koro warito en mana penjo ni nikech singo to bende waseyudo mathoth bende sani bende okang' ma kama endi biro ka bende nyalo karo na paro twak mar Raila Odinga juma mokalo bende nobuogo ni gibiro dok e ng'anyo
mano bang' nyasi mar Ramadhan. Ponono ni nengo mar ngima ok bi dok piny. En odwaro ni mogo okete nengo mar siling 100. Yoro jatend piny koro nowacho ni mogo idhi kete siling 150. Otieno Panya singo ng'eny. Ang'eni dwe mar auchiel bende warito nyiewo gas mar siling 500. Mano mar siling 500. Magi duto nyalore koso. Inene nade? Igedi Sharon kwa wuoyo weche mag mogo kata mogo gi. Jowone obed serious. Seriousness in the sense that ing'eni nitie gik moko ma okay, government ok control bech mogo. So kaka giwacho mi gidhi kelo mogo bedo 150, gimi nyalo penje ni to gidhi kete nang'o? Nekech ok gin gi mok gi kamoro ma giwacho ni wato ma mogwa adhi use. Yeah, so gibe wacho ni gibet serious and giwe keto siasa issues kaka mag essential commodities kaka mogo. Sirikal onego beni miyo ji long term solution to problems for one gogi. Ineno ok chal ng'amo dhi hospital to odhi ni en gi headache to in idwa thiedho headache ni kende mi da thiedho to king'i ni to the cause mar headache cha en ang'o iwinjo. Therefore for me an gima wacho ni wawe siasa onego beni siasa igole issues mag mogo and essential commodities nekech government of control wan gi a liberal market where ng'ato uso gike kaka ohero winjo forces mag demand and supply ka koro gima important ma winjo ka Masi wacho ni some of these products bedo control gi demand and supply forces. Therefore ka demand ni malo like it is now nekech a good so many people, a good number of category mag ji osedonjo in the bracket mag joma chamo mogo kuon. Unlike chon okideka there was a category into group moro jomoko manok cham but sani wase assimilate gi magi chamo kuon kidhi kara no tende gi doka ji cham a good number of people chamo kuon. Therefore gima government onego tim and to ensure keto policies ma ensure ne ang'owa supply mar the same item nyalo bedo to ere yore kaka supply gi nyalo bedo en ni enhance production marwa iwinjo enhance production marwa ka giwacho ni chiwo fertilizer is not enough ineno okay enough onego beni government biro gi issues kaka irrigation work provide more of our lands mondo mi watim go production and waketo agriculture bede lucrative so that okwaduto tewa biman tije town. There are a number of us manyaka bedi e dala kucho katimo or wherever katimo tije mag pur. It is so shameful ni government the manyo puodho Zambia or wherever mana winjoja. Nekira di manyo puodho Zambia mano heka maromo 20,000 mondo mi opidhe bando. It's a good initiative, but King and that's what I want to say. One gipute madongo mabeo kwatigo. Koro iwanda nito Zambia to wadhiyo miango mondo mwapuri. Nekechi kwa borogolo ge Zambia kwa kilogi podobro tiyogi transport. And okibikala kala borders gi makata okibedo charge a few of these things. Ineno. Koro aparo ni government onego we siasa issues mag chiemo to come up with policies or strategies manyalo ensure ni wan get enough food within our stores. To karamna ko pogre karamna gi chiemo nyaka sani karamna Masi bende ng'eyo lakteche bende bobogo ng'anyo mano chieng' adek mar jumani wira poko chulegi. To karamna jotije mag piny owacho dong no sing ni bro chule nyaka sani poko injo milome ni podono ni ka osechulgi kata mana pudi nyaka sani karamna kaluore gi nengo mar dola bende nika mabende koro hinyo ohala wacho ni koro yedhe bende kwanata malo medregi kwanata malo 15 mago yedhe mago mimuonye subtande makoro karamna jo insurance mago kumba mag thieth kembe mago kumba mag thieth injo kanyo kanyiso ji mar mondo mi odhine karamna generic medicines kopogre gi mahie ken mar chal mar weche mag thieth ahinya mabende koro sani otimonewa diwach nang'o. Nitie gimoro achiel mane kane ni the health sector no bedo devolved. Hapa ni kanwa the devolution health sector ne pokone ne okoikore mar bedo devolved. To manendo osetimore koro wang'eyo kaka inyal tim ang'o kaka inyal dhi mbele. Government poko chiwo pesa ne counties sani dhi dwe mar 4. Pesa monego benegi timang'o gichulo ne counties mondo ochul gang'o ochul go mshahara.
nuwinjo ka the Council of Governors wacho ni giseolo pesa e bank o overdraft makoro bank be otimang'owa ool kodgi to bank gi magi gin ohala ma tiende ni kiolo to nyaka ang' ichul gang'owa ichul gi interest gima nonengo ikete mani dhi dong' godo ni dhi dong' development chande koro idhi chulo ang'o idhi chulo bank gang'o gi interest kaen ahinya ni wang'iyo sani ni pesa mochok e Kenya kaeni tax mwa collect ma obedo mochoki kuom siling 100 mochoki siling 49.2 dhi e timang'owa e chulo gowi matiende ni kwa round off to wach ni nus 50 dhi ang'owa dhi e chulo gowi kata gimo mini poko chukara jotije piny owacho en kaluwore gi gope ma bendo thung'o piny Kenya gope mocho ma onengo benwa chulo ko 50 modong'ni emidwa poge ni ko idwa yinyao idwa chula ng'owa idwa chul godo jo mshahara serikal dwa chulo go mshahara serikal dwa timo godo development making'iyo malong'o tok nyalre pod dhi chuno wan wadhi timang'o wadhi olang'o wadhi ologowi gimachielo kendo mabende aparo ni hinyowa ahinya Kenya wan gi lo mang'eny kabisa ma agriculture ni iwaluongo ni we are a net importer economy kata toothpick kende mitiyogo Kenya ka kidhi e supermarket ibo ng'iyo tiyudo ni toothpick ni ang'oa toothpick ni wa China. Sindan ma itweng'o goni gimoro amora mitiyo godo sani eni oa China to gigi kwadhi nyiew gi China matiende ni ikawo pesa moa Kenya ka to kata go ala mane yudo ka itimang'o itero nang'o itero ne China emomiyo dola osebedo katimang'owa kadhi malo nikech wanonge gimwatero kocha chamang' nwatimang'o odhi ochulwa gi dola mondo watimang'o waduogi mondo waduog godo dong kata mna kineno gik moko kaka hawa dong piny Kenya waoro kadhi e pinje maoko wantiere mna gi lewni river tax dong apani walose lewni moko madhi kata mna pinje maoko ma wakelo ng'eny moingo mwatero ma ema kaka daktari nosewacho ni onengo wabed gi policies matimang'o manyalo miyo jo Kenya ochak the cottage industries industries matindo gi eni nikech kata king'iyo Kenya kaeni 84% ata malo pa bovo gang'wen en informal sector matiende ni jo 16 kende ema is informal apaga malo pa bovo gang'wen en gin jok mondiki ang'owa informal sector e jua kali 16 kende mondiki ang'o mondike formal employment matende ni formal sector ni ndiko ji mang'eny Kenya kaini and even contribution mo make to the economy ng'eny tang'o miyo pod ok wanyal yudo ushuru moromo nikech informal sector has not been formalized gi operate ng'ianena kata pesa ma Nairobi kaini pesa ma operate Moi Avenue kidok chien kikomba kocha chande magi ng'eni jok ma onge kaka inyalo kelo gi kaka sani onge kaka inyalo kelo gi formal in the tax bracket makwang'iyo maber ni government ni onengo beni come up with policies how are we going to ere kaka wanyalo formalize the informal sector. Ni koro jok matiyo samoro be makoro dio nikech gine makoro yudo ka koro usuru ijuo gi mamalo kineno kata mne NSSF NHIF gi nineno ka usuru bendo semedre nyaka sani la terutino panya bendi winjo kana mkaja ten piny wacho ni dola sani de mana 130 gi wiye nyaka sani kata mna week mokalo ni winjo kanyo kwacho no obro temo kar nyalo mare mar neno ni dola obede bwo 120 nyaka sani gichal mar Ochumi bendo wacho kanyo ni pinje ma oko bende dola ko sebedo katimo makare wach dola adawe matin kwa we crisis mar dola and I say digi giduto te problem awan go en ni waketo siasa e issues mag uchumi ogono beni wakete siasa
dollar bedo influence gi a number of things. One of them gain what we call balance of trade. Koro balance of trade ni wang'iyo ni to mana kaka Masi nowacho ni to in terms of international trading kata kaka trade gi jowa mamoko, jo pinje mamoko. Ang'o ma wan wamiyogi tang'o ma gin gimiyowa. Ineno. Mondo mi wa correct issue mar dollar, in fact, let me tell you, crisis mar dollar will ever be there. Pudburo bedo ka okwang'iyo the principles mamiyo dollar ni nyalo, our shilling nyalo bedo strong against the dollar. So one of the first is manyaka watim ni nyaka wa increase the value mag export gik mwatero ne pinje mamoko, ma pinje mamoko kao. Gimomiyo dollar nigi problem en nikech dollar emitiyogo e transactions mang'eny, nyiepo moko mang'eny e pinje te, e pinje e pinje mantiere piny ka, you know. So for example, sani ki uso gimoro to ng'ato keloni kata na pesa ma Sudan kata ma Ethiopia kata ma Somalia against a dollar, dollar manyaka ang' idhiye. Koro samoro mwa trade against other ginene pinje mamoko to watiyo gi dollar. Wadang'iewo mo, wadang'iewo gik mwang'iewo gi watiyo gi dola. Ndio kata mafuta bile koro kata mafuta. Kata mna Kenya shillings sana. Koro nyaka wa make sure ni wambe wabedo gi gik moko, wa produce gik moko mwanya uso ne pinje mamoko mondo mwayud go pesa gi. Iwinjo. To most importantly ni kik wabed gi short term gik moko mana mag ndalo moko matin kiwacho ni in gi teko mar duogo dola piny ineno tiene ni in gi the same teko mar kete malo, which I'm sure ni oken go. Mar ariyo kwa wuoyo wache mag public debts, you say we public debt for a long time, and I think I want to fault the other fault gi matin king'iyo infrastructure, I mean, gik mani pesa gi odhiye. Ne gin ndara, gin expressway mogerka, andara gara ki dhie gwenge waido ka ndara los everywhere. Koro mondo mi gigi ne timre nyaka ne piny ol pesa, mondo ne gitimre. Now, repayment mag debts gi, it's not a matter of life and death. Gin gik ma pod ji nyalo negotiate, nekech magi their trading partner. Koro okinyalo wacho ni okichul jotich, ni ichulo debts at the same time you are saying iwacho ni you know your teacher get you and they also giving gin mag but gowi bende okay osema chua but you can still negotiate enana kaka wambe ji olo gowi okoka nikech nani kora mna gope mantiere e pacho kama go domestic mago mantiere pacho ka indi mabende oseol bende gopi mabende poko machua gope go kor gi lach nyaka sana keni gope nikech gope tang'eni chulo samoro in dollars nyaka sana neno kata mna dwaro mar piny wach neno kamo mano nyep gwenge mag Middle East dono nyogi Kenya shillings kopogre gi dollar nikech dollar nengo ne ni malo dibede ni mane resruok madhi konyo mbele kamas dollar to wach ne osebedo matek ok mana Kenya ka kende nitiere a group of group Mosef miluongo ni BRICS again Brazil Russia, India, China, sane gidwa ni mondo gi incorporate South Africa. Ma nikech shida mar dollar ni eni, jomoko negi political motive, ning'iyo ni tiyo ni dollar is the worldwide accepted. Oyeni dollar mitiyo godo mondo timang'o, onyiew gimoro, kinyiew gimoro piny machielo, mopogore gi pinji, miyo US bedo gi teko moingo gi. Koro gidwa ni mondo gine kaka ginyalo timo ang'owa, ji nyalo bedo ni timo ohala ma ok timo ohala gang'owa gi dola gi currency machielo. Mama ne en gima timore kamano endo mang'eny sana. Koro ni machielo maging'iyo kendo ni ka itiyo gi dola to US America nyalo manipulate the dollar nikech gine magitimo ang'owa gine jok man gang'o emo on dollar. Koro sani kaka ne serikandwa nosewacho ni hapa ni it en a short term gine machuok is a short term measure. Mano wach ni wadhi nyiewo mafuta, it's a government to government, serikal gi serikal ema dhi trade. King'iyo niche gima timore chon ni
ne yudo ka oil marketers jok mosebedo ka gine no dhi e open tender obid to ng'ato kachiel kotimo ang'o koyudo to ene modhi onyiewo mar monthly o mar quarter nendo ne jomoko gi to biro pogo to ne gitiyo nikech the payment was upfront kaka isenyiewo mafuta no ichule sano endo koro iyudo ka ne gidhi ma gimany dola nikech gimanyo dola mang'eny ma samitimo ang'o saminyiewo mafuta no so the demand ma mondo dola ogine ma ginyiewo go mafuta ng'eny miwacho ni dola mane nyiewo godo mafuta is en atamalo 30 ma dola tema circulate ang'o e piny kae ma en about million ma US dollar million 500 ma koro matende ni atamalo 70 ma dola ma wantie go e piny ka ema ne nyalo dong kosenyo mafuta ne nyalo dong nunyalo timo gang'o unyalo kelo go gik moko machielo gi ma kendo mano na yudo kate kendo keto pressure mang'eny ang'o e dola emomiyo ni yudo ka bech kata ne bech mafuta dhi malo international crude oil prices ne dhi malo but wan bende demand mar dola e piny kaeni koro ka government no seyie ni en government to government transaction mabe kaka obedo ji pod ng'ur ni to no yie nang'o iyo owach ni gini ibo chule bang' dweche 6 bang' dweche 6 no iyudo ko odhi duoko piny ang'owa kaka jogi ne timo ang'o ne manyo dola koro manendo because of mapodwa wacho ni forces of demand and supply dhi duoko ang'owa dhi duoko wach mara ka onge gik moko nikech dola kan onyalo kata mabedo manipulated ibo yudo ko nyalo duoko kanyi lero makare en gino maranya kwa ramga joangu ng'eyo gima kore wacho ne nikech chutho kata mana kibiro kata mana e comment section ka ote mopogore ma bende gioro japiny pok osewuoro ni ka dola medore to chal mar ngima kata machal mar Ochumi ere kaka okang' ma kamano thiro koko mano kasomo mana moko kuom ote kapok wadonje twak mamoko anno kanyo ka engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni Ochumi to kik jowa bed kod wacho ni Ochumi to kik jowa bed kod high hopes piny otelone kod ng'ama riambo zaidi gik mowacho pogore kod ground kaka chalo counties dhi podho ni pungulu to security sectors bende chala ni nitiere mgomo baridi mano paro kanyo mar engineer Lazaro Mbori Nicholas wacho no kapar ka en gima kare duoko bech gas mar tedo menyiewo samore dwe nyaka 500 to bech mogo michamo pile ka pile to medo idho an Nairobi asenyiewo mogo nyaka siling 250 mano mar kilo 2 en singo jatend piny wacho ni jumani ema mogo dhi bedo siling 150 koro warito Dano mara okinyiso nyinge ti wacho ni mogo onego keti nyaka siling 100 mano kilo 2 kikete siling 150 donja ten piny bende nowacho ni en mana mos sitere mana weche mos akeni mane ote mogik abro somo ote mogik kanyo mar Sam Jakom wacho ni sani ngima tek Kenya ere kaka jo Kenya nyalo yudo resruok kaya panya mano penjo ere kaka jo Kenya nyalo yudo resruok manen paro mabendi bro bedo kisomono kata kamano kwangi kota mna migo mar treasury kaluore koda kata mana nonro mabende na gigolo gicho nyaka sani nitiere omenda baromo siling 1.1 mawinjore nego bade ne gichulo mago mag gowi mantiere chierni mapacho ka nego bende gichulo kinde thuolo mar dweche 12 mabiero mano thuolo mar higa achiel bende nitiere omenda moro kama kore lach siling 1.2 mabende gicho ni gin gope mabende osekunore manego bende gichulo kinde thuolo mar higni 5 mabiero mabende biro kelo thungruok ne oganda mapacho kaendi bende dwaro bende ditiere e jod bura mapacho ka mar mondo mi mago jod bura mapacho ka gisani gidwaro ni kwana tama lo 60 mano mar GDP emane beni chulo godo gope wange nyaka sani gowi ochunga e siling 9.7 wache din chopo siling 10 det siling resruok ne kanyo utino pan ero kamano Sharon gowi bawan go ng'eny mana ka ginene sekwano yo ma wiyo bende pending bills mag suppliers mana kaka nasewacho gowi nyaka wabed gi an elaborate plan nyaka wabed gi plan maduong' ma
sirikal bedogo kaka oda chulo gowini. Nitiere projects moko mane sirikal nodonje kaka achiel kuomgi en SGR. SGR ni plan ne mokwongo en ni nonego bed nochopo kanyo, nonego bed nochopo nyaka Malaba, but ochopo somewhere gi Naivasha. Now SGR ok chiw pesa, return mar the project ok chiw pesa kaka owinjore onego bed nochiwo. King'iyo other projects kaka the expressway kai, collections mar, although en under public-private partnership, but returns mage okineka, biro as much as onego bed ni gibiro. King'iyo ndechni ma oger mane mo open up our country, kidhi e gwenge gibiro ndara kata kidhi e pinje mamoko gibiro ka ndechni olosi, and so many other things momiyo pesa ni odhi malo. Investments magine gin long term, emomiyo seche moko kwanya yudo pesa gi piyo piyo mondo waduoki, but most importantly, and gini ne treasury nyo wache, ni in fact not treasury but achiel kuom joma ma advice government no wacho ni nitiere a lot of wastage, and wastage nitiere wastage both in the county governments to nitiere wastage in the national government in terms of katana kaka gitiyo gi pesgi kosemigi. Koro in as much as ni wadwa nwachul gowigi, one wabed to ere kaka wadino, when you talk about austerity measures, iwacho ni wadabedo gi austerity measure mondo mi wadin yore ma watem reduce gik moko and all that. But you don't need na office president itself kawuono osetiyo gi more money mang'eny molo karana king you the same period ma president mokalo notiyogo kata nyaka mad the deputy wuodhe moko mang'eny ma according to me are necessary. King you issues kata na CAS mancho ket mang'eny gi and they're doing nothing. When we talk about austerity measures, tinyiso jo Kenya ni bwana ni watu uro kanda. Jo Kenya nyaka nene okanda no yini michako to yourself. Okay, waste this money and then on the other side iwacho ni ji mondo yo to yokanda. Koro gima importantly elections no room. But onego bedo gi a long term conversation to wacho niya, how can we improve production? Kik wabeda joma wan wang'iepa. We are just consumers to one okwa produce ni others. I've always indicated some of my writings ni one gi countries, our neighbors, mwanyalo uso negi. Kata na kaka DRC Congo, wanya trade gi Sudan, wanya trade gi South Sudan, wanya trade gi Somalia, wanya trade gi Burundi, magi countries maseche mokedo ka politically ok stable, to wanyalo produce gik moko mondo mwamegi. Kik wangia ni wado trade gi America kende, kata wado trade gi Europe ke, because okochinya kwa trade gi wadonje market ma Europe, I mean within the Eurozone or kata kwa donje within America and all that, wado ka market ka standards be uket malo. Naseche moko kwanyal. But neighbors, of course ranginy mar mwandu gi nitie malo, the quality midwaro Nekeche monditer kara na waru gi US, nyaka ng'ini to soil type mandi tiyo go chal nade, fertilizer chal nade, gik moko mang'eny. But Somalia wanya uso ne geusa kai, kata wanya uso ne Zambia. I mean these other countries they are not politically stable. So we can take advantage of that. We improve our production, we improve our exports, mondo waneka kwanya fix giri. Otherwise nyaka chakomane gweng. Neno kabigori itere nyaka gikambi marego rabuon ko nyalo kao to oro kata mde pinje ma oko kambi marego mogo mano moko mantiere county ma Homa Bay ka mogo go okusma ne chirni mapacho ka kinyalo tergi oko donge ano ka director mara nyisa ni bendi wachiko chenro makama sane no korengonwa piyo masi kata kamana kodi gi wachni mogi kere kaka nyalo nwango resruok nikech oganda mapacho ka endi sani kata mana siling 1,000 kidhi godi duka maduong' mon supermarket mondo mi kwanyo tin kopogre ramna gi chon. Mokwongo ng'ato ka ng'ato nengo ng'ene ang'o ami itimo mondo iket chiemo. Sani to dwago ni mondo kanyiche gik mane nyiew kande ang'o inyalo duok expenses gi chien. Luwore gi kaka sani ka dola dhi bet piny, ka dola nyalo dok piny ni kaka government owacho ni 30% mane gitiyogo oil
kanyalo viti mondo ichulo bang' dweche 6 nyalo dola nyalo dok piny nikech dola ni effect ma entiere godo bende ni gima nonengo wachul kaka gowi manonengo wachul chande ka dola ni malo tiyudo kotimang'o omedore in Kenya shillings koro medo pesa mo mane serikal onengo dongo matis chande iyudo ka dhi mondo odhi otimang'o odhi ochul mondo medwe mondo ochul gowi koro matende ni podi wadhi matimang'o wadhi mana redo okanda nikech gik ma timore kaka chulo gowi goendo sani uneno ka chul mshahara ma serikal chulo nieni nigi trickle down effect mang'eny kabisa ma nitie jok ma wacho ni kok itimo ohala gi serikal to onge ohala mitimo iyudo ka pesa ma serikal chiwo ni chopo nyaka piny ne ng'at ma usa lot cha chopo nyaka piny contractors don kinde ka kinde ijawinjo kramna ka giwacho ni loko ohala gi serikal bende tindo lokore midhiero nikech wane timo ohala to pesa ok gene sani nitiere policy ma giwacho ma timo ohala gi serikal wagombo ni mano bro loso kanyendo koro japiny en giminyalo timo ni enang'o puro ni wantiere godo Kenya nigi lo mang'eny ma king'iyo kuma Israel noloko magipure kiwuok oko Nairobi kaini ma wantiere iyudo lo kiani eka ma okinyal kata magine ang'amuno serikal mondo bi mondo losi mondo ji otimang'o opur kata piny Rwanda kuom ranyisi akene noneno tipo mana waiga mwaoro kele TV mar Citizen ang'amuno mondo wapur mwachamo kwasechamo ni to moko watero oko bo miyo wan wewegi wangima nikech ichiemo maber ng'at ma chiemo maber nyaka ngima niko the cost of healthcare the dok piny then kasto motero oko chande butero gikwa sama neno ka ng'ado mana kitiko masi koro serikandwa nieni emomiyo wawachoga ni samoro wawe siasa aside wang'iya nena ni tena ng'o madhi konyang'o madhi konyo japiny king'iyo kata kidhi jok modak e dho nam rech mwaloso konieni ber ahinya rech mawuok e nam Lake Victoria ber ahinya to iyudo ni rech achaina nitimang'o ikelonwa kaini ang'amono mondo serikal olosi makata wambe wadgine rech nieni rech is a multi-trillion economy makoro watigi mwandu mwantiere watigi gima wantiere godo mondo wambe wabedang'o self-sustaining kama na ina masi Otieno Panya wacho ni mogik mapiyo katiko gima nyalo wacho mogik en ni we increase production but in as much as we increase production we add value to our products mondo wabed ni wanyalo export these products mondo mi wabed gi long lasting solutions ma government temo biro kaka mag oil mag kiao mabando ke kure those are short term and onge kuma gibiro terowa we really need to work hard wawe politics aside to our team attack wang'yo ni how can we improve our production and add value to our products so that wanyalo uso in the international markets. Kama na inya wasoma comments mokario kende nitiere ote mokario kende mabenda biro soma achiel kachiel kanyo mabende joneno magwa neno ka ore mana mchendo mar mbakoro moka unorumo pio wangeni chieng wuok tich wabedo mana gi saa achiel kanyalo mana somo ote ario kende mabende nyalo yudo kanyo ano ka janeno marwa moro ka iluongo ni Rozinya Teng wacho na moro sana Ramogi lernde Ochumi rach sana anakia kaka wadwa timo kidwa komogo piny iwacho ni ikia kaka wadwa timo kidwa komogo piny to duok gimoro amora nyaka fuel nengo mar moni ngene pura jaloko ga chieng tarik 14 mar dwe ka dwe mo mano donjo ni pok winjo nengo ne ni orengo nade
wachiegni rito waniti wanowangi nyakwarom gajwang. Kopogre gi mano Ezekiel Onyango wacho ni ngima to tek, generation mabiro ema dhi nyore moloyo. Anadar Kenya adhi Malaysia. To Ezekiel kiyudo ka Malaysia bende ngima tek to kore timo nang'o? Idare dhi kata mana piny moro. Kaka mana masego ni erokamano kuom chopo Dr. Tino Panya, erokamano ahinya kuom biro twak. Nyakwarom gajwang ni miragone erokamano chenro makamano chako sa 12 mar okinyi. Sani haneno kanyaka en dakika 5 tok sa 5 mar Onyango. Warad kendo odiochieng' makinyi Ruoth Nyasaye koteloni tambe no talona bed gi odiochieng' makare. Rituru masani nyinga Sharon Ong'aw. رمضان ده حياتي رمضان ده خيالي يا رب